Koro migepe makedo ne ratich oganda machalo National Cohesion and Integration, machalo National Commission, Kenya National Commission of Human Rights, githoth gi mamoko, machalo IPOA, ma bende nigi mandate mang'eny ahinya, to gitemo miyo jo Kenya duoko ma piny ahinya. IPOA jo Kenya report ma Kenya ma IPOA miyo jo duoko ma jo Kenya nyalo bedo satisfied ni IPOA timo maber, kikawe atamalo 10 tibiro yudo ka en below average. IPOA gik ma IPOA osetimo mo investigate ma japiny okelo report ma japiny tin kabisa, mago gin nyawo ma pod nitiere kuondego. Parliament ma marwa ma bende nigi oversight ni role pok otimo makare ahinya, nikech I expect ni by the jumani kata by kiny kata by sani onego bed ni Parliament osesamon CS Murkomen kuom order mane ogolo e tok chik. Murkomen, order mane Murkomen ogolo ni police, Murkomen onego bed ni sani Parliament oseluonge mondo wachi nang'o momiyo ogolo order kamano. Nikech Section 49 of the National Police Service Act, anuoyo Section 49 of the National Police Service Act wacho ni any police officer who shall obey an illegal order shall be personally liable for a criminal offense. Ni police mora mora mano ti gi order mane tok marataro mar chik kata tok chik, en obed no timo makosa kendo en tere court kendo no charge en owuon kaka ofisa ma police